Johala kod jopur e gwenge mang Kareta mantie nyandwat mar Narok obago ng'anyo ka gikwedo chal marach mar apaya maya Narok kadhi e bunge ma Mau. Oganda jo Narok go nomoko mach e chuny apaya kendo geng' apaya go no gi kite gino mane orojo chenro mag wuoth e alworano kuom thuolo mar seche 4. Johala go dwaro mondo mi losnegi apaya ma osebedo ka thagogi kendo gisewacho ni mana apaya makonyo jopur e sombo mwandu mag puothe nyaka e chirni ka koro kethruok mar apaya no ketho nyamburko maggi kendo medo kelo negi lal mathoth. Hata mtu akinunua gari hapa inaenda mwezi moja inaharibika. Barabara ni kama shamba. Barabara ni kama mtoni. Tumekuwa na uchungu sana kwa sababu ya barabara hii. Ngano hutoka hapa. Mahindi hutoka hapa. Maharagwe hutoka hapa. Na kusema kweli bei ni mbaya. Kwa sababu hata wenye kuja kununua wanatufinya kwa sababu ya barabara. Tumeumia kwa hii barabara jameni. Hata saa hii mtu akigonjeka haiwezi fika Narok.